to chalo nade. Warita neno kileo machalo nade. Anyinga Cleophas Oluoch de Kisumu kanya kwa Ramogi nyaka sango. Oridi masani medeno Ramogi TV. Come on. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwa Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya sepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore Nyakwa Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Challenges when one tier ere manyakach, one problem achiel mar pi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwa Ramogi juang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Omena en chiemo ma kikwongo chamo kiyudo koted marach to chunyi ae chutho. To bende kiyude kotede mamit to en chiemo makoro bobedo e sandi odiochieng' ka odiochieng'. Ahinya loso omena matich kelo ga songa ne ji mathotha. Kawuono bende wantiere koda mano kanyero Lona ma bende dwaro tang'onwa kaka iloso omena matich. Kata kamano okwadhi chiele, odhi tang'onwa yo matich. Kata kamano okwadhi chiele, odhi tang'onwa yo machielo mano mar lose. Oyawre. Ero kamano ahinya mar bedo kodwa kendo e chenro ni mar tedo gi chiemo. Kawuono idwaro tang'onwa kaka iloso omena matich. Makosa ma ji timo ga sama giloso omena en mane? Achiel kuom makosa ma ji timo en mondo ng'ato ka omena to en omena modhi oyude chiro, no kolwoke kaka no gole yie to moye net kanyo,
to en odhi ong'iewe to dwa nobi otede ka ok oluoke. Koro iromo gi ntiere gik mabede omena machalo kaka ochong'a, achiel kuomgi. Inyalo romo kode gik moko, gige okolo ka bede omena. Koro ok obedo omena maber ma kiromo gi gima chal kamano to nyalo chwanyi ma ok ichak ichamo omena chido chunyi. Mano kanyero sama bende nikech ng'ato bo wacho ni omena magola gole pi achaka luoke nang'o. Omena nyaka luoki nikech sama igole pi ma jolupo make gotieno cha giole kanya achiel. To gimoro kosebedo kamoro achiel ochwero pi mopogore opogore. Koro emomiyo ka sama igole e pi to nyaka ikwong iluoke. E tede bende mana kopogore koda matich tich wayudo kata motwocha. Nitiere ji mathoth ma pod kia loso omena. Thoth ji kia loso omena sana wan wadendo gi ni nyiri mosomo gi kia tedo omena. Gimomiyo nyiri mosomo kia tedo omena, odwa chielo sup to nyume omena. Koro kosechielo sup, osechielo nyanya gi kitungu moole pi, to odwa kawo omena motuono to kete iye. Kosekete iye dakika matin to ni omena osechiek. Okawo omena no chielo to oole pi ni en omena osechiek. To mano nyalo chido chuny ng'ato nikech ok en gimochiek. Mochiek en mane? Ang'e ni e dala kendi gimoro amora kawo kinde. En gima chakore gokinyi kowinjo bed ni chame saa 6 tichak lose gokinyi. Koro kaka mara ni en omena ma adwa na haw godo gimoro saa 7 ka nyithindo a sikul. Koro miyo kode nam kendo aseluoke. Koro sama adwa chako tedi, kapok achako tedi, abiro kawo pi takete kendo. Kasekawo pi takete kendo, ok adwa tiyo kod mo. Mo sani otamo joma ng'eny ahinya. Emomiyo manyiso nok chiele. En ok chiele. En omena miteda teda kaka ne watedo omena chon. Ma chon kabisa omena ne wachwako chakre saa 3 kata saa 4 to nibiro chame godhiambo. To koro nikech sani piny obiro ma uluongo ni jo digital. Koro jo digital wan bende wadebe wadonje digital nikech koro ok wanyal kawo muda chande mane wakawo chon cha. Koro waduoko seche moko chien, lakini yo mwatede godo to pod otedore ateda maber. Nitie jomoko bende nikech kiwacho ni ichwako omena to ji ong'eyo ni mana motwocha, mano osemoye chieng' motwocha ema ichwako kuom kinde. Matich ni bende ichwako seche mathoth. Matich ne ichwako seche mathoth nikech en modwaro achwaka ahinya nikech en ok okale okenge moko mag weng'o gi mocha nikech ing'eni sami wang'e gi mocha be already tedi. Koro yudo ka ng'ato chamo omena haw yani mochiela chiela. Koro nikech ma ok chiele, koro nyaka to chwake. Emomiyo kawo but eto koro kokawo seche mathoth. Ok okawo seche mathoth ahinya. Kapok chako chwake iwacho ni mokwongo wang'e dare igolo godo chilo mantiere iye. Nikech wayudo ni omena oting'o chong'a, omena oting'o gik machalo kolo kaka asewacho gonglo, yani en gimoro kama otek kama. Koro mondo mi dar mago ka aseluoko omena ni takete gima chalo chungi kaka koro ma kete chungi ni. Tabiro kawe to koro ayuke kama sama sekete. Sama ayuke kama ni ayudo ka ochong'a go dhi lwar piny. Ochong'a en achiel kuom chiemb gwen maber ahinya e nambwa ka, kendo iyudo ka ji ware kendo itere factory maloso chiemb rech. Chiemb rech kata chiembe gwen. Koro en gik madong matindo mineno gi. Matindo gi kore ochong'a. Koro ing'eni kidhi akawe chiro to gino kibi golo ni magi, ibiro kete. Koro magi ochong'a matindo mawuok gi. Koro omena wato waduoka. Omena wato waduoka. Ma goldi. You detect kabisa. Sani otek. Koro mago to waweya kanyo nikech gin chiemb gwen. Magi miyudo ka nitie jomoko ma tedo omena ok odare. Koro chiemo kitedo to wi sup. To koro gik moko nitie mopogore machido chunyi. Omena maber en mane? Nikech ibo yudo ka samoro yudo ka omena moko kwar. Ng'ato wacho ni otedo omena ma wang'e kwar. Nam kendi nitie omena kido mopogore. Mane mamit moloyo? Nam ka omena gi duto beyo. To mak mana ni nitiere jomoko maluwo omena kod yath.
omena moluw gi yath en kata en e yie tiyudo kochwero pi kendo chwero pi makwar. Omena enano en kata ibiri moye kata iluoke mimoye to en omena malokore piyo piyo, olokore makwar, ok ober. Yath mane? Nitie kaka gitiye tie dam kanyo, jolupo wegi. Dong'e ni ji dwaro mang'eny. Koro sama ng'ato dwaro mang'eny omanyo riekni ma ok gin riekni makare mondo oyud go omena no ero. To omena bila no en okethore makata en e yien kata obiro man omena mobiro seche go to rach. To omena maler moluwe yo maler en kata obiro matin to en omena maler makata kikawe to ler kata kitede bende ober. Bende pod ober. Ok olokre rangine. Kaka neno mae. Kaka ma en omena maber. Ema neno ka sani gitiyo gi taya gotieno. Mano mar ywaye. Koro ka watieko ma iwacho ni ichwake. Ichwake. Koro ichwake ka abiro kawo nikech adwa na chwake kaka ne wachwake chon. Abiro kawo igla abiro kete kendo nikech sani ng'eni jike matiyo go kata wande dala ka. Sufuria be weyo. Mae machwake mamit. Machwake maber. Abiro kawo pi. Pi mang'ich. Pi mang'ich. Abiro ole dagane. Igla nani kase olo pi abola ola pi matin moro nikech ometa ni ok ng'eny. Tabiro kawo chumbi. Takete. Chumbi ni akete mondo mi sama ang' akete to riere ok onyuore. Emomiyo akete chumbi koro biro konyo gi mano. Biro konyo gi mano. Kaseketo chumbi tabiro ume nyaka ochop owal. Kosewalo eka biro kete omenda ni. Koro omena ok iluoke. Koro omena ma aseluoke mamoye. Sama ogole nam to iluoke mondi kokimoye. Aluoke mondi kamoye. Bende samoro Lona ibo yudo ni sama ji loso omena matich tich iyudo ka ne jomoko owuok murudore, owuok nyoka. Ini wacho ni koro siri en keto chumbi. Koro chumbi keto chumbi. To gi kaka namoye nikech ang'e nadwa tede manum ok amoye kanyachiel, amoye kokere. Owere koro komakre. Sama semoye no taloke, abira loke. Koro sama loke no bendo medo were. Ok to kimoye kanyachiel emodhigore, moko ng'ich moko tuo. Koro kang' itede to nyaka ang'o onyuore. Sani aneno ka ji kawo gik tet mopogore opogore. Aneno ka sani dok e ohigla. Ng'ato bo wacho ni agulu ema loso chiemo maber. Ini wacho no higla. Nitie jomoko bende en gi sufuriache. Pogruok e kind gik tedo gi en mane? Pogruok mantiere gi tedo gi nitiere. Sufuria en gima yot. Ting'eni kidwa tedo chiembi mochiny. Kikete sufuria, biro dwaro ni iket mach mapiny eka mondo chieg maber. To ohigla en dak ma aina makora atiyo godo ni. En kod bade. En kane wadongo nwang'en itede mana rech kachiel gi machalo omena gi. En mar reya wach kamano. En mar gi pi. To agulu to en watede gik machalo nyoyo bedo gagulu kata alot bedo gagulu. Koro agulu en mar alot, ohigla en mar reye, to sufuria to toro biro ni itede gik moko te lakini ok oted chiemo maber nikech oyot piyo piyo, odhi piyo piyo. Donge ba koro sani ibo yudo ka jomoko kawo odhi manyo mapek cha. Jomoko bende koro lure gi gimidwa tedo gi kaka itede. Iwido ni kelna sufuria cha mar kuon, mae mar chai, ma bende mar chielo alot. E ohigla ni bende embe gi sizes ne kaluwore gi kaka nitiere mar tedo kuon. E ohigla ka to chon kabisa emana winjo ne nitiere manitede kuon. Lakini ndalowa to kaneno mitede kuon. Anwang'a yepo. So wane mok wadwa. Wane ma ok wadwar to bende mondo yud sani joma nyalo loso gi kaka ni loso gi chon cha ok yot. Dhano bi ng'eni sani wuotho mathoth. Ibo yudo ka dakika achiel intiere kaka Mbita koni. Kapo ni tiyo matin ringi dhi Kisumu. Kaito en gima yot onya barore. Koro wuotho kode ok yot. Manyiso ni in gi dapi. Dapi an go. Pi modhi kete dapi. Pi modhi kete dapi. Koro ng'iyane kiano osechwakre. Osewalo. Koro kako osewalo ni. Koro abiro kawo omena ma aseloso maber ni to akete.
En koro kosekete onge gimoro ni loko. Kamano. En koro kloke. En koro kako kete ne kaka en. Taume. Koro chwaka kanyo. Koro samiwe kanyo no chwakre, imiye ipimo ne sa, iwacho ni dakika adi kama. Koro so giwangi bobedo king'iyo. Asika lime. Taneno ni to pige no dhi nade dong matin koso. Koro ilimo gi pi koduono koso alimo gi pi koduono, amedo ne pi, mach be kodok chien, amedo ne mach. Seche adi kama? Kaber to onego bed seche 2 ma koro chiek mochiny. Ma koro okobed kod harufu mar omena. Harufu ne rumo nikech ing'eni nitie jomoko pa jomoko moseywa kata wacho ni an ok achamo omena, tik omena no ok ahero. Koro lure mana kaka ni wacho ni jok magoye piyo piyo tieko. Kitede no miyo ng'ato nyalo kwero omena. Koro mara ni to achwaka mos kama. Kasechwake mos kama to anyalo biro ka kiero kane joma chamo limao sana jo coast. Aneno jo coast ohero chamo omena kod limao. Chiembe moro amora dwano kete limao. To limao no wayudo ni okonyo e gik machalo rech manumu kata omena manumu no ogolo harufu. Ne joma ok ong'eyo. To kan mara ni to koro limao kakete. Koro kaka chwake na bro chwaka to kitungu gi nyanya koro abro ng'ade wiye. Koro ok achiel ok atigi mo nikech tuoche mang'eny sani tamo wa chamo mo. Koro sama tamo wa nyaka wamany mane yore mwanyalo tedo go chiemo mondo kik watigi mo. Lona sani koro omena no koro osetwak maber. Sama ing'iye ere kaka ing'iyo ni koro oikore. Iwacho ni mokwongo ing'iyo ka pi oseduono. Kaseng'iyo ka pi oduono kama to kata kanene ka koro oikore. Pigo duono maber. Ti wacho dieri ni koro ok ochodo. Omena pod inene kaka ne noriere kaka nokete. Koro mana ka inwa matin iwacho ni waike nade. Koro mondo mi waike maber wadwa ni wang'ad kitungu kod nyanya. Kitungu lum. Ok watiga ng'ina. Alume maber. Kik alumne mayudore mwalowa ka. Ang'ina tek yudo. To ng'ama ok oyudo alum to nyalo tiyo gi mar ang'ina. Nyalo tiyo gi mar ang'ina. Kaito gi nyanya. Gi chak. Koro pi ok wati godo. Koro piwani. Koro wanyalo gole. Koro watiyo mana gi kitungu gi nyanya. Gi kitungu ne kod nyanya. Iwacho ni te wakete iye onge gimichielo. Ok wachiedi. Ok wadwa tiyo gi mo ka nikech del masani ok dwar mo. Nitie jomoko ma winjo malit ka gineno ni inywanda kitungu gi nyanya dichiel. Lit negi kabisa. Lit negi. To kitungu ne wahere nikech kitungu mar alum en kod harufu maber e chiemo moloyo kitungu mar ang'ina. Koro kaseketo kamano tabro kawo chaga cha. Tiole. Abro miye dakika moko. Mondo mi koro ochiny. Ing'e gima nadwa penji ni e gigi te. Gimoro amora tedo moro amora iwacho ga ni nitiere ojiko kata oluth kuon. Mari ni onge kumoro amora motie gi oluth kuon. Iwacho ni omena makosa ma ji timo en ni rude no ema toye. Koro kata keto kitungu gi nyanya onge loko. Onge loko nikech sama se ole chak cha pod obro yienyo kanyachiel gi kitungu gi nyanya. Koro pod odhi chieka chieka. Nikech ka akawo gimoro akete to odhi rudore. Mano emomiyo ji mang'eny ketho chiemo nikech odwa noloki. Omena ok rude. Omena manumu en ok rude.
en ikete aketa koriere kamano. Kitungu gi nyanya ok bibed ni jomalo kende moyude jopiny obro donjo te nikech chag chande bro miyo chiek kanyakla. Emo mi kete gi chak koro iwe twak mano koji miye dakika di kama kaber ni kamiye dakika 10 kama. Dakika 10 gi mano ero en koro ok medne chumbi koso nikech pi michwake godo cha nigi chumbi koro ok medne pigi cha nigi chumbi to luwore gi ng'e ni sani be ok onego wacham chumbi mang'eny. Koro en mana ni wabro bile kanyo to wawinjo ni to tuch to ka ok oromo to wamedo mana matin waketo chumbi kwa mbali. Chumbi masani ok dwar chumbi mang'eny. Ng'ato aneno ka penyo to tedo machon ni nyithiwa masani nikech ok wabi tamore di watie gi nyithindo masani ma bende yiero chiemo. Nyathi masani be nyalo chame? Nyathi masani nyalo mana chame nikech kapok ibilo gimoro to ok inyal ng'e kaka ochalo. To sama ibile to ibiro winje koro miyo inyalo here. Koro miyo en gima nyalo wacho ni ng'ata nyalo chame. Ok en mar joma jo pressure jodongo kende. Ng'ata nyalo chame. To inya ne nyithindo nikech anya paro nitie kinde moko miwacho ni kichako miyo nyathi chiemo kod wuok e thuno kata wuok e nyoka ichako miye chiemo gi to kuon gi sup mar omena ni ne ng'ama nyathi okonyo gang'o? Omena ne ng'ama nyathi okonyo e gero del kendo omiyo nyathi bedo nyathi motegno nikech waneno kata mana chiemb nyathi ka sama nyathi dwa chako madho nyuka cha ibro nyisi na winjo ka jo coast luongo ni mbegu 7 idwa ting'o keto omena ka idwa keto pojo idwa keto njugu idwa keto oduma idwa keto bel matin kaachiel kata gi muogo moro matin to omena bi nyisi ni bolie iye nikech omena en ogero del kendo okonyowa e yore mopogore opogore emomiyo omena ber. Sani king'iyo Kenya mangima ok apar ka nitie kabila mok cham omena. Sani ji te chame. To bende en chiemo manyalo yudore mayot e chirni te kata kamoro amora. Koro miyo omena ni en chiemo maber kabisa. Mokonyo kabisa. En mana ni manye matich sani koro bedo shida maduong'. Jouso luoro use matich akiano dhi mang'eny koso gidwaro ni gius mosetwocha. En mana ni gi kama wantiere ka ema manumu no nyalo bedo shida yudo. To kidhi kaka kamoro nitie ni Sindo Mwalo nitie center moro ni Wadiang'. Kanyo kidonjo gokinyi to yudo pro box nitie makawo manomena manumu ni kata Nairobi sani oyudre. Eni kawe kanyo tikete ice to dhi. Koro omena inyalo yudo kamoro amora. Entie ok onge entie kata kidware manumu no. En mani kora pan gi pime kilo. Koro eno dhi gi kilo. Koro dhi gi kilo. Omena wani koro seikore. Eno dhi wuok bende odhi bedo gi sup ne moro kanyero. Ichame gang'o ng'eny ne jong'eni mana kuon galot. Bende kawuono odhi bedo mana kamano. Ahinya be jomoko ma be dhoge mit be wacho ni alot be omena be en alot. Koro en ring'o to en alot. Koro giminyalo chame go to en yiero mari. Nikech kata ka ng'ato nigi mchele ochamo omena. Alona iketho yawo. Omena gi mchele. Nikech aneno jomoko ka sani ochako timno. Nikech sani wayudo chiemo moro amora dhi kanyakla. Kama chapat nitie kuon nitiere to gi mchele. Gik moko adek gi sani gin e gik mwachamo go alode mawa mantiere. Nikech sani ngimo idho. Samoro nan gi siling 100 to ayudo dize moko adek. Mogo inga bei ni malo. Kasetedo ne gi mchele kanyo to omena na be asetedo maber. Dong nyithindo ang' nochiem. Tekni ji ochiem. Lona pani koro omena no oseikore. Aneno ka koro oseikore ka. Wanya ng'iyane chal mare. Koro oseikore. Koro wadwa ni watoke. Koro sebedo chiemo moikore. San be en kae. San be rian godo wanya bele ane ka bang' kwa tere mesa. Biro toke. Tika bro golo igla. Aketo piny. Komedo chwakre to koro dhi chako tore. Koso sani koro kotore. En koro kotore. En koro mare osirumo. En koro kotore. Adwa mana toke bendi wacho ni toke to koro ok chandi. En gimoriere ma ok dhi tore.
atoke maber. Gi sup. Neno ka sube omako maber. Koro nitie joma koro kadware mondo obed gi nyanya mang'eny to koro imedo ne nyanya mondo omed bedo makwar. Mondo obed gi nyanya makwar. Moloyo kamano. Koro en eroni. Mosechiek. Iwacho to kochiele no mena matich mochwak donge mochwake gi nyanya gi kitungu ok chiele kaito oole mo. Aneno koseikore mana kaka iwacho ole chak. Mana kaka iwacho ni wachno ero ni koro otore onge taneno mana kaka igole pod en kaka no moecha kaka no wuok e nam. Ma iwacho di siri ne en tono ne chumbi keto chumbi e pi sami chako chwake. Do koro nya bele ane ndo winja ne kako chal kibuog ni kuon onge ka kuon dhi biro bang'e sani wado mana ni wabelo winja ne to weche chalo nade. Ageno na ok odhi tore. Ok otore. Sani odong' mana dhogi ma koro toye. Karibu. Lona. Kori nyalo chame gi kuond oduma. Nyalo chame gi kuond cham ma en bel moriwore gi mariwa. Onyalo chame kata mana gi chapat kata mana mchele gi mora. Mano gole dhogi kuon. Wawe gi kuon mopogore go ema wachame godo. Mabedo wada keto ne da kuon mare. Koro sama keto da kuon pod keto da kuon. Wato we wang wabel wachako rade cheno machielo mar tedo di chiemo. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona we wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Welcome to Shabekiland. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Okinyi majadbero soromo kanyo dakika 9 tok sa 3 mar okinyi mana ka pile kwa romo kanyo sa 3 mar okinyi chenro en mar mbaka oromo mabende nitire kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo duto te habro bedo ka keloni okinyi makawuono nyakwarom gajwango okinyi makawuono mabende nchintari 26 kweth mano mar Azimio nyakwarom gajwanga ochano timo rapar kuone mopogore opogore e gwenge mopogore opogore chenro mabende gintiere godo odiochieng makawuono ma indi biro banka ne gisethicho okong'anyo mabende ne gichano timo odiochieng makawuono koro odiochieng makawuono biro bedo kanyisi ni counties mopogore opogore romo makamagi ibiro bed ka itimo kama chalo nade kokamano mane mwacha goda na nyakwarom gajwanga rapar mabende kweth mar Azimio chano timo makawuono e gwenge mopogore opogore tipo mineno ka en Msuma kanyakla kod ranyisi mar Maua en mana ni Maua bende ginyiso ni gibiro bedo ka ginyone oganda mapacho kendi Maua kanyakla kod Msuma adoro mar mondo mialerni chenro mabende Azimio nitiere godo okinyi makawuono nyakwarom gajwang mabende biro bedo kwa muloni rapar ne jomonegi gi jok manohinyore e ng'anyo mabende oseneno e kinde thuolo mokwongo Okongondi kuyo mar rapar na negbeni chakre sa 10 mar okinyi nyaka sani gwenge mopogore opogore rapar makamano aneno ka dhi chakore sa 4 mano mar okinyi ka bende jopiny na dhi pedho Maua gi moko Misuma duto te mag bende kweth mar Azimio nocho ni gibiro bedo ka ginyone jopiny kopogore gi mano bende wang'e ni kuonde pedho Maua Azimio bende osenyiso jopiny ni girome subtendni kanisni sende mag geche kuonde romo kanyakla kod kuonde budho mopogore opogore duto te wabiro bedo kwa minyendo duche makawuono kaka gibiro bedo ka gitimore kopogore gi manya kwarom gajwanga bende kotendo gi rapar mano mar Azimio duche makawuono bende gisingo nyiew Maua mana kana sinyisi motelo gi Misuma ne jopiny ne ikruok mano mar duche makawuono wang'e ni nengo mar ngima okosebedo mayot nyakwarom gajwanga ting nyalo bedo mapek ahinya mar nyiew Maua gi Misuma emomiyo Azimio okaw tinga makamano e kar thuolo mar adek kanyo neno ni Azimio kaka yor nyiso hera jotend siasa kanise riwruoge rowere mine kod mamoko bende dhi telo ne rapar makamano odiochienga makawuono kopogore gi mano bende Azimio kaluwore kod milome ma bende na gichiwo bende oche ni bang' moko Misuma gi pedho Maua jopiny dhi wero wer moyiedhi mano mar Kenya kod tero lamo ne ji monegi kanyakla kod mano mohiny wang'e ni ji mopogore opogore bende nohiny ka bende leko ni obila notiyo kod oteku mathoth ahinya e ng'anyo mar juma mokalo kopogore gi mano bende bura Nairobi ka jotelo dhi romo e raparno kendo chuogo aguch solro ne ji ma oyudo midhiero mago motendre kod ng'anyo kinde makamagi nyakwarom gajwang kata mna bills thieth e subtende bende jabedo mamalo ang'e ni nengo mar thieth e kinde thuolo ni kaluwore gi nengo mar pek mar ngima be nyalo bedo wach matek ahinya ne oganda ma bende noyudo hinyruok familia ma bende wede gi osiepe magi bende notho e ng'anyo maket kod mano bende kinde ka kinde waseneno kata mna ka giloso kod Ramogi TV ka bende giyuago pek mano mar timo kopo mugik ne jogege anyola margi ma bende nolale mumino koduche makawuono bende Azimio biro bedo ka timo solro mano mar choko omenda mar chwalo ne oganda ma bende wedegi notho katika nyakwarom gajwanga kaluwore kod okang' mano mar rapar ne jok monegi kanyakla kod jogo eko ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay
Governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga dhi telo ne nyasi makama mabende biro bedo katimore e gwenge mago mag Rusinga. E county ma Kisii nyasi makama dhi timore e gwenge kata mana Kisii roundabout mantiere chuny boma ma Kisii. Wantiere gi nyawadwa Crispin Otieno biro bedo kanyiso kaka chal mar wach makamano biro bedo katimore kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, chenro mabende igeno ni biro bedo kachako saa 4 mano mar okinyi. E county ma Mombasa ben nyawadwa George Aoko bende osedo malingling ni chenro mar rapar makamano biro bedo katimore e gwenge mago mong'ere kaka Uhuru Gardens, kuonde mineno pembe za ndovu mago tungliech mantiere kaunti ma Mombasa. Kanya manyasi makamano biro bedo katimore. E kaunti ma Kisumo milome mabende nochiw kod jaod bura e kaunti ma Kisumo Ruth Odinga kanyakla kod Human Rep, kanyakla kod josiasa, kanyakla kod jokedne ratiro mag oganda bende ginyiso oganda mar mondo mi wuok ka romre margi chakra saa 4. E kaunti ma Kisumo romo makama ibiro bed ka ibago kuonde adek. Nitiere Kondele chakra saa 4 mar okinyi, nitiere Nyalenda e gwenge mag Kilo. Romo makama igeno ni biro bedo ka chakra saa 5 gi dakika 30 mano mar okinyi. E gwenge mag Jua Kali romo makama nyakwar Mgejong biro bedo ka chakra saa 6 mano gi nus mar odiochieng. Dutote mabende biro bedo katimore kaunti ma Kisumo. Kabende e kaunti ma Migori kikwawe chien. E kaunti ma Migori romo makama biro bedo katimore Posta Ground. Dutote wantiere gi jofombo magwa mabende biro bedo kanyiso kaka rombe makamagi biro bedo katimore. Rombe mabende nane beni chako saa 10 mar okinyi kata kamano gibiro bedo ka gichakore counties mopogore opogore saa 4 mano mar okinyi. Bende parni ma ithor wach mabende biro bedo kwadonjo godo e chenro mano mar mbaka oromo. Amiene na wach machielo mabende biro bedo katimore. Mineno ka majagoro mongere e bwo migawo mar arita mano Raymond Omolo odiochieng' ma kawuono obiro bedo e gwenge mag Bondo e kaunti mano ma Siaya. Kanyalo mna paro nyakwar Mgejwanga e ng'anyo mabende noneno juma mokalo mano mar Azimio. Ng'ata achiel nolalo ngimane e gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya. Okang' mabende nochuno jopiny modhi nyaka e od ruoth chief mongere kaka Walter Omolo mano chief Mabondo Township. Negidhi magiwango utege madiro madek e dalane wira ne wach ng'anyo mabende notimore e county ma Siaya. Koro jopiny na Siaya ni samoro notudre gi obila mar neno ni nek makamano notim. Kata kamano odiochieng' ma kawuono Raymond Omolo timo limbe biro bedo kodhi e dala chief mabende nowang'. Komachielo bende nwaneno kanyo ka Flora Morowa mabende en regional commissioner mano mar obila e gwenge mag Nyanza bende gino ni biro bedo ka chopo bende e romo makamano. Bang' mano gibiro bedo kod romo gi jogo eko motelo ne arita kwe mano e karamna kar tiegruok mongere kaka Jaramogi Oginga Odinga Foundation mantiere e county ma Siaya. Dutote gibiro bedo ka giromo kaluwore kod nyayo weche motenre kod arita kwe. Koro nyakwar Mgejwang' magi weche mabende waluoni machiegni gi mamoko ikete mane TV mar Ramogi kaindi wabiro bedo kwa keloni gi kuku margi. Gisani yena mar mondo miaka yo matin mar mondo mi adonji gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny maka wuono wadwaro mana ng'iewo rapar mabende kweth mar Azimio dwaro timo e gwenge mopogore opogore. Rapar mabende giparo godo jogo eko mabende nowito ngimagi e ng'anyo mag-gi mabende noneno jumbe mokalo kanyakla kod jogo eko mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Wach machielo mabende biro bedo kalieko ni kodhi nyime gi twak en kaluwore kod ote mabende migawo mochung' weche mag arita kwe nochiwo ahinya kaluwore kod achiedh nade mabende noyudo obila kanyaka sani gocho no obila achiel no otho kaluwore kod ng'anyo mabende noneno mago mag Azimio. Nyaka sani bende mamoko noyudo hinyruok makoni kod kocha. Adonjo gi thor wach makamano kik idhi mabor. E pewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata
ajawa. Wakelo lingolo mubedo peny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome mom and away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenya the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwe Otieno. Ngeso kangeso enching morne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka e. Ticha Beach nyakoro mago jonka sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Anadwaro mondimi mama umomeher tem to ka diere no heri ahinya en obongi odiching manonyuolie to in iboyudo gimoro amora midwaro. Ni rach sani ok adwa loso kodi to kendo chakre kawano ok achako loso kodi kata matin. Tibende kik tem loso kode iwinja. Ok inyal timo kamano. Kik iwachna gimoro. Nyaka sani ining'e ni sewachona gik moromo. Taonge teko mar winjo gimidwa wachona kendo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours.
bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyakoram juang kamoramora mintiere machiegni etwake chendo mar mbaka oromo kiny makawuono ka bende odaro menyo rapar ma bende kweth mar Azimio biro bedo kabago e gwenge mopogore opogore e pacho kaenda senyise gwenge magwa makaluo kama bende rapar makabago ibiro bede ka ibage ponono ni okiya TV mari Nyakoram juang adaro mana nyisi kama bende rapar makamago ibiro bede ka ibage county mano ma Migori rapar makamano ibiro bede ka ibago mage gwenge mag Posta Grounds ma bende ntiere county mano ma Migori chakre sangwen marokinyi county ma Mombasa rapar makamano ibiro bede ka ibago Uhuru Gardens mabende nitiere kuonde gwenge moko mabende nitiere kod lieje ka mago tung lieje kanyo bende bibiro bede ka ibago ng'anyo e county ma Kisii nasenyisi kanyo ni ibage mago e gwenge mag Kisii roundabout mano mantiere e county ma Kisii duto te mabende biro bedo kwa kiloni county mano ma Kisumo ng'anyo makamagi okramna ng'anyo romo mano motedre kod rapar mar jogo eko mabende nonegi mano e ng'anyo mar Azimio ibago kuonde adek na isenyisi kanyo Kondele ibiro bede ka ibage bende e gwenge mago maga Kondele Nyalenda Kilo kanyakla kod gwenge mago maga Jua Kali dong bende asenyisi ni e county ma Homa Bay ibiro bede ka ibage e gwenge mag Rusinga duto te wabiro bedo kwa menyoni nyaki county mano ma Nairobi wantere gi jofombo magwa wabiro bedo kwa tudre kod gi chakra sangwen marokinyi mara mondo bi ginyiso kaka chenro makamano ibiro bede ka itimo e maneno kiny makawuonya Nyakoram jongo pogore gi mano bende antiere gi welo mabende nitiere studio county ma Nairobi ka antiere gi wendo mosechopo mano okil Kamaloka Evans Ogada mabende pok waneno kuom thuolo malach chakre higa mokalo Evans arwaki ni machiegni mos joka nyanam Moso jodalo erokamano mor bedo ka. Thank you. Machiegni ahinya etwak Nyakoram jongo pogore gi Evans Nyakoram juang bende antiere gi wendo e county ma Kisumo wendo mantiere gode e county ma Kisumo nyinge biro bedo ka nyise mar mondo mi owache injakedne ratich oganda rwaki ni machiegni inyalo mana moso oganda inyiswa nyingi gik mitime county ma Kisumo ka bende wang'e ni ma en okang' mari mokwongo mar biro e TV mar Ramogi. Machiegni urjo nenowa nyinga Charles Zako Chiem anja kedera tiro mag oganda bende anja mbetre mar gweng e gwenge ma Kisumo. Erokamano ahinya awinje yo makare Charles Ochieng warwaki ni machiegni chaka kodi kintiere county ma Kisumo okiny makawuono rapar timo e gwenge mopogore counties mopogore pacho kaindi bano rapar mabende Azimio paro godo jogo eko mabende nochiel gi magina gi obila mabende thon tiere moko kuomgi mabende nochiel gi magina gintiere kuonde thieth mopogore pacho kaindi county ma Kisumo nasacho ni kuonde kata mna romo ibiro bed ka itimo e pawe adek awinj mana pachi kotendre kod okang' makamano nokang' maber ma banda oganda wagogo machiemo mondo wang'e ni ng'wejni waseringe machal nade to ng'ikruok mage mosebede kaachiel gi chenro manoketi nikech nwang'e ni en ng'anyo kendo ka wago machiemo to nyalo miwa picha mwang'ego ni to be wachomo okang' kata dwaro ma oganda ne dwarogo koro kuom mano en okang' maber ma oganda kata jotelo mag Azimio kao
mondo mi oganda wa omed ng'iyogo kendo wang'ego ni to jowetewa mawuothogo moko ni ang'ikruok machal nadi to moloyo jowa manohinyore, jowa bende nowito ngimagi, nyalo miyowa wang'ego okang' makata kwadhi mbele to wang'e nang'o giri ma ok onego watim kendo ang'o monego watim. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Charles Ochieng. Bende Evans kaka okil Kamaloki in bende winje pachi kotende kod rapar ma bende Azimio bago odiochieng' ma kawuono. Par ni odiochieng' ma kawuono nanego bed ni gitimo ng'anyo, kata kamano giwacho ni ng'anyo ma kawuono chungi gitimo na rapar mag jok manoyudo hinyruok, jok manotho. Ang'e ni kaka okil Kamaloka bende isebedo kata mana kitiyo machiegni gi duonde mopogore opogore ahinya mag oganda. Well, rapar ni otimore sama ber nikech piche video mwaneno gi gik manotimre wigi ariyo mokalo ok gin gik mayot. Koro rapar ni be bro miyo oganda the opportunity to reflect mondo ji oywagi jogi ma otho as we think of the way forward. Ng'anyo should not have brought us here. Gik manotimre en gik malit ahinya ma ok onego timre e piny ma ji wacho ni wan jo demokrasia. Yeah. Erokamano ahinya. Bende kwar mga jonge kinde ma magi duto te bende timore, bende wang'e ni twak ma bende nosetore kind kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio bende chal ka gimiduoge ka bende odiochieng' manyoro bende wang'e ni jakoma mano mar Kenya Kwanza ma bende otelo ne kweth ma hinya motelo ne twak mago mag bipartisan mano Murugara bende odiochieng' manyoro bende noloso nyene kaka noloso kadi bende ni mai nokang' ma bende nyalo bedo ka duoko twak kopogore gi mano bende biro bedo kwa bende watwak okenge mopogore opogore nyene kaka George Murugara noloso odiochieng' manyoro. We are now willing to re-engage, and we have invited him to come back with his team. Dr. Tiendo Amolo will have to show leadership to that side so that he is able to call order upon them and bring them to the talking table, because, again, we repeat, we have always been ready. We are still ready and willing to continue with the talks. The Kenya Kwanza side of the talks wrote to the NCCK and SUPKEM confirming support for their statements and also indicating that in the framework agreement that we agreed upon, there is space for stakeholders and interested groups to come in and make presentations to this committee. We can actually rediscuss or reopen the matter if the other side is prepared to come to us. But we will have to confirm whether there has been any steps taken by the selection panel towards recruiting the commissioners. The letter that I saw was a letter that was phrased in very interesting language, that they are asking for the talks to convene for the sole purpose of discussing recruitment of IBC commissioners. How would you even resume talks when at the stage at which they collapsed, their side had identified 11 issues, we had identified 8. How would you then say, let us reconstitute for only discussion on one thing, to address the IBC and ask them to preserve the servers as we continue with the talks? We did the letters, I signed my part, sent them to our colleagues. They have never signed to date. That is a demonstration of bad faith. Their claim was that as a team we had no power to stop the process of recruitment of commissioners and no power to instruct IBC. And why we said and still say it's a bad faith is if you say you have no power to stop the recruitment of IBC commissioners, then why are you calling for talks on how to recruit new commissioners? Nyakwara mga juang mana kama bende pinyo wacho mapacho ka indos chopo kotendre kod tuwa ka bende odiochieng' manyoro kweth mar Kenya Kwanza bende koro nonyiso kweth mar Azimio ka bende ginyalo kendo mar mondo mi gichak giduoge twak. Kata kamano winjo kanyo tiende Amolo jaod bura mano mar Arieda ma bende jakom mano mar lalruok motelo ne lalruok mane kweth mar Azimio wacho kanyo na giyudo buok en mana ni Kenya Kwanza wacho mana ni lalruok titimo mana kotendre kod IBC to ang'e ni ng'anyo ma bende oseneno osebedo kaluore kod pek mar ngima. Charles Kintere County ma Kisumu. Achak mana kodi nikech bang' lalruok ka nosetore bende momiyo ni koro wan kama wantiere ni kaluore gi thor wach ma wantiere go jok lalo ngimagi jok moseyudo hinyruok mopogore opogore e ng'anyo ma bende oseneno. Winjo mana pachi kapo nono ni twak nyalo kelo resruok ahinya ne kedo kod ng'anyo makamagi.
Erokamano Sharon, twak no nyalo kelo konyruok nikech bende king'eyo ni kane wachako ng'anyo mokwongo to noyudo ka twak ni pok ochaki. Koro kane jotendwa wuoyo koni gi kocha to wacho ni mondo mi wadog e mesa mondo ji ochak twak mondo wawuoye wechego ma waneno ka gin weche ma waparo ni kelo chandruok ne pinywa mar Kenya manyalo miyo wago okang' to ne ng'anyo ochung' kendo ne dhano wacho ni ji odog e mesa owuo. Koro e wuoyo ni tero jotendwa ok osebedo ka gin joma joratiro, jogi wacho ni joka joma kama, jogi wacho ni jogi joma kama. Koro mae mano chako duoko kendo ng'anyo mar ariyo, tielo mar ariyo mar ng'anyo manyo kelo hinyruok kendo waneno ka koro ok en gima ber nikech oganda wa ohima ahinya. Koro kumano ka dipo ni ng'anyo ka dipo ni twak diduogi ni giyie dok e mesa, taparo ndo bed gima kare nikech domi oganda wa kendo bed gi geno ni nitie hatua ariyo kata achiel kata adek ma ibiro tim mondo mi wabed gi ratiro ma wadwaro. Erokamano ahinya. Takine wakili Evans Ogada, in kaluwore kod twak mosetoro dweche manyoro ni temo chiergi kanyo, iwinjo kanyo tiende molo kaka oloso ka bende wacho ni en mana buok mabede giyudo nikech ka koro twak idwa chaki pedho to dwaro margi to ok opedhi ka gidwaro mana wacho okang' motenre kod IBC pek mar ngima to we kanyo to mane gima oganda ng'anyone. Well, josiasa bro dhi mbele gi margi mar twak gino. But an kaka achiel kuom oganda, the ordinary citizen, twak no ok bi konyo ahinya ka okwarango wach jomotho, jomohiny. Wan gi rawera moro wuoyi matin ma sani nigi magina bullets e dende. And gini osebedo katimre. Kik wiwa wil ni nyathi ma jadweche 6 Baby Sharon no nego bila magi mano baby pendo sorry. Nyathini no negi to weche odhi kamano. Nego joluo has been very easy since 1969. To ni josiasa will deal with their things to oganda ma kawaida matho to weche dhia kamano. Nyaka these be resolved. Onge kaka dhano di tho, nyathi ma jahigni 17 igoyo malit kanie odgi. Naneno ka mama moro ma oti danwa moro obede ode, en mama ma Kenya brutio gi dhulumane, mama ma puth en gi ng'ole oyude ot ti igoye gobila otimo ni jiango. Koro much as josiasa gi bro wacho mekgi, there has to be justice for these people, and some of us will hold them to account. Nikech okil oganda to kinde mathoth be nang'ini sebedo kitiyo kod duonde makedo ne ratiro mag oganda kinde ka kinde gi jatimo ga nonro mago bila ma bende tiyo kod oteku mathoth ma bende iseyoge gi okang' makamano. Report ka report kata mna kigolo pok waneno kata mna wacho oko kacha kata mna okang' mager kata mna malong'o mosekaw ne jok matimo timbe makamagi. Well, one gi a very bad habit e pinyni. Uluonge ni culture of impunity. Nikech reports all agencies monego konyo oganda, like let's look at IPOA, Kenya National Human Rights Commission, jogi odhi oling te. Kuri penjere ni how will organizations michulo gi pesa oganda help ka gine magilingthi. Dongo deche manyoro noneno ka jo Kenya Human Rights noloso, noneno ka karamna jakom margi odede noloso karamna gi fwambo marwa. Follow up. Apart from the statement, follow up and IPOA. Naneno statement moro mane IPOA chiwo the other day, and I was particularly not pleased. That was the most disheartening of statements. Nikech Giotho. It is not for IPOA to tell us, oh, CG, you're dancing in the middle. Mandate mara IPOA and looking at police excesses. Onego gibi, monegi iso ni nyathi manogo bunde, chuad bunde cha, mama manogo cha, waneno picha moa Kisumu kaji idwaro nyaka ute gitigoyo. That is what IPOA should be addressing. Not giving us speeches mokoma window dressing
political statements. Dongi wacho ni kinde ka kinde gi jatimo ga nonro to nonro bende samoro kawo ga thuolo malach. Koro japiny ma bende nitiere kod ting' e kinde ma bende ibro bede kidayo dhoge nikech bende ang'e kora mana un kako kinde ung'iyo ni neno bende oromo ng'ane kanogo beno goye gi obila nikech jatend migo mochung' ne weche mag arita kwe pacho ka Kithure Kindiki to wacho ni obila gindo gitiyo go teku mathoth. Isaya saya gi wach mag josiasa. Professor Kithure Kindiki and a human rights lawyer wasetiyo kode e weche human rights. He knows the truth. Kikwa bed joma wacho from both sides of the mouth. Police were involved in beating up for people negative excessive force. Mano will not be sugar-coated. The question is, from what we have, evidence Mwaseneno, and LSK Kisumu branch is collecting evidence. We have community-based organizations in Kisumu and all over the country collect evidence. Police should begin independent investigations, or wabed get an independent organ mabrodil gigigi. But giving us clever talk, the kind of talk maneno from Professor Kindiki and PS Omolo, mago belittling our intelligence. The police must be held accountable. Ero kama na inya benda ngino chien kintire county ma Kisumu bendi da chel kum joke ne ratiro mag oganda e pacho kainda keni duol mane mabende wuok e nyaka sani kotende kod seyo mabendo bila yudo kotende kod nek madibedi notimore gwenge mopogore pacho kainde kinde mag ng'anyo mag Azimio. Una dwach nango kotende kod okang' makamano report nonro buse chako timo kata oyo. Erokamano Sharon, en adier ni kaka migepe makelo ratiro mar oganda Kisumu nitie nonro ma migepe gi timo maling'ling kendo gitudore gi kaka wakili Evans owacho tudore gi migawo mar LSK e branch makoni kaachiel gi migepe mamoko ma ochung' ne ratiro mar oganda mondo mi wachok nonro gi kendo wang'e ni to atua mage madikaw nikech en adier kaka wakili wacho ni gima polis otimo e thurwa ka ok en gima ber kendo en rocho ratiro mar oganda gi wang' teko nikech kata kanyo oganda ng'anyo to nyen ratiro margi kalore katiba marwa te ng'anyo ni kata ka pod nitie chochruok manyo nitie nyo polis nyalo kawo atua e yo mowinjore nikech standing orders mag polis wacho ni onge sama polis nyalo enforce chik to tiyo gi tok chik. Chik bedo mana enforced ka gitiyo gi the lawful way midwaro. Koro kuom mano kanyo waneno to nye na wang' teko taparo ni nyen very deliberate nikech gik manyo polis timo nyo gitemo conceal a lot kata na geche mag ringo ogenda rido ka coding mag namba mag gari oum gotas kidhi ng'iyo number plate bendo oum gotas nyiso ni nyaka bed ni they were out ni mondo mi jowa dibed ni Charles mago weche mabende ni nena hinya kiwacho ni number plate samoro ma obila moko na tiyo godo noum gi otas bende gin weche makaka jakene ratiro mag oganda county ma Kisumu samoro ni neno koso ni winjo na neno gi wang'a age can mention nitie station machiegni kama nitie kam to kakala neno more than 2 vehicles mag stations mung'ere Kisumu ka medo ka coding gi number station mondike kor gari e dot kama driver betie idoko umgo tas kendo bawi solitape obedo concealed then kidingyo number plate be idoka kinde number plate gi ti kamoro mo kata ka en 508 kuom ranyisi idoka 0 cho mondo kiknen koro en gima neno gi wang'a ana wuon kendo ganda mang'eny beno neno ma to dipar ni mano nyalo bed ni timore nikech ang'o aparo ni mane timore nikech obila nyaka bed ni yudo instructions ni mondo mi gihinyo gandawa nikech ng'ama umo namba mag mtoka umo nang'o ka onge gi nia marach nyaka bed ni en gi paro marach mar pondo mondo mi gitim go magi mar ariyo iyudo ka nitie obila mang'eny mane wuotho gi lep raia chik wacho man obila nyalo wuotho go under circumstances moyie to ma giwuotho go mokinyal ng'e ni obila chal ka gima nitie gima gipando koro ng'e ni majanjore kata obila to gin gima gina ok en gima ber ahinya koro miyo magi nyiso wa ni nyaka bed ni obila nigi paro mok ber mar hinyo oganda kendo gium ma mondo kik nenre ayanga
Ero kama nenya to gimomiyo ni kata mna wachopo ka gimomiyo ni kata mna kweth mar Azimio timo rapar makama en kaluwore gi seyo ma bende giseyo godo bila ni natiyo kod otieko mathoth. Nasese wacho kanyo motelo dichi manyoro ka jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki wacho ni mago gin mana weche moheti. En wacho ni obila no kotiyo kod otieko mathoth en mana ne gin weche ma miriambo mikeyo kod josiasa. Penjo mabende penjore ni tipo semaki waseneno kata mna kubila rodho jal moro kata mna gwenge mag Nyalenda to irodhe chal ka gima en kata mna ng'anyo chal ka gima en mana e compound de lande moro kanyo mag gwenge mag Nyalenda. Wach makama du wach nang. Well, again, kawinjo Professor Kindiki ma se tiyogo e court one case court temo defend go constitution. Samora apenjere gani what happens to people when they get to politics. Ma bwana ma the other day was quoting as Bible phrases, lament go the excesses ma netimre in the past regime. The truth is out there. Nairobi was affected. Kisii, Nejio Nenokaji, Wuto Ekor Gwenge Giasere. That was all documented. Kisumu, Nyalenda, we all have this. Instead, mar this CS, Biro to Temo spin, giving us a clever argument, a media. He needs to own up and the police need to take responsibility. And I want to make something clear here. Ng'anyo is not an offense. Kajiorango, Article 37 of the Constitution, that article gives us the right to, number one, assemble. Romo Karachiel. Demonstration. We can peaceably demonstrate. Then one give picketing. Picketing, and in the office recall, you present your lamentations. Then we have petition. Kain gigi moromi doroni office recall ukonyigo, you present your petition as recall kanyo. The only requirement in law is under Section 5 of the Public Order Act. Sharon and those who want to assemble together, umio jogi notice. Donge mag bende Kindiki wacho ni okosebel kata mna kichuone. Kata mna kuom ranyisi dina bel ni ng'anyo nitiere odiochieng' maka wuon kaka Azimio nochiko juma mokalo. Kindiki nacho ni mano ne en ataro mar chik. I have in possession and gi oboke ariyo manondek negi. Ma is evidence and that was received in one of the counties in this country. The manner of notice is also in the Public Order Act. So the CS, again, Kiko belittle the intelligence of Kenyans. He is a lawyer, a professor to boot. He needs to be a little bit sensitive, rather than trying to give us these Machiavellian spins magite motimoki. Ogando negi, including Mama Mongol, Igoyo, Kumubete, Kisumu. That has been covered by media. Kijana ma 17-year-old nigi bullets a hospital. Baby Pendo no negi police. A 6-month-old kid. So Maya is a pattern. So the concern for the CS will be, how do we stop this pattern? Ma police behave as if there's no law. Nikech Kirango, like the National Police Service Act, the 6th schedule to this act, guides police kaka itiogi what we call lethal force. Oki bia ni agolo bunde and I shoot at people kakadwar. There are circumstances upon which you're allowed to use lethal force and you must account. But there's no accountability. Juneg mangen kendi. Nikech kinde mamago timore odiochieng' manyoro bende mane ote ma bende biro bedo kanyiso nyakwa Ramogi Juanga ote ma bende migawo mochung' ne weche mag arita kwe nochiwo ahinya kaluwore kod kethruok mag mwandu ma bende nobedo ote mana gichiwo odiochieng' manyoro ma bende biro bedo katang'o nyakwa Ramogi Juanga no gichiwo kata mana kwan mag jok ma bende notho e ng'anyo makamano man mar obila achiel kende ma bende ne gichiwo ne obila achiel nowito ngimagi to jopiny mamoko to ni kanye. Azimio kaluwore kod milome margi giwacho ni ji maromo 50 ne onegi obila. Nyisa kaka insensitive these people are. Nikech as a government, pod jogi operate give the mindset ni serikali is above everybody and we are here to be prefected by the state. I wish to remind them, kenanyiso gielela kagiwinjo. The order of things and the citizens, oganda ni malo. Koroko oganda unegi and you don't even acknowledge their deaths. That shows how insensitive you are. And it is a bad thing ni
nyaka deche e kor gweng igoyo, nyithindo igoyo, and that does not move them at all. Erokamano ahinya nikech mano bende nonro ma bende dwaro mar mondo mi waketnie yamo. Christabel kinyalo mana keto na graphics mago motenre kod midhiero mano mar ng'anyo. Ote ma bende nochiw kod migawo mar arita odiochieng' manyoro nyaka rom gajwang' mar mondo mi ne ni gin jok mage kethruok mage ma bende nobede. Ote ma kamano nok gichiwo kata mana kwan oganda ma bende notho e ng'anyo ma bende nosediro. Mana kinyalo neno ote mano ma bende migawo mar obila nochiwo odiochieng' manyoro. Ineno kanyo kwan obila ma bende nohinya ng'anyo kanyo 305 obila motho e ng'anyo 1, nyamburko mag obila ma okethi 158. Kopogore gi mano milo ma bende gichiwo tesende obila ma bende wang' kata okethi e ng'anyo ma bende noneno gocho kanyo ne 9, dukni kod kuonde ohala ma bende okethi 850. Udi mamoko ma bende okethi giwacho ni 199. Milome ma kamano dhi nyime ka bende giwacho ni mwandu mokao omenda mago gin bilionde mathoth buora ma bende okethi. To joma bende giwacho ni koni ne oroch ratichgi kata magi mwandu maggi giwacho ni gin ji 156. Apeni ma bende nodin giwacho ni 69. Kaluwore kod lipoti ma kamano ma bende neno kanyo okenge ma bende oketi giwacho ni okwach kich gi sani nono lipode ne ji ma bende osemak gi obila ma bende dotiyo gi bunde kuom oganda. Lal moseneno bende giwacho ni chuno mar mondo mi oketo okenge mago mag geng'o midhiero makamagi. Kopogore gi mano bende giwacho ni ting' maduong' en jiwo kwe jo Kenya madewo chike mar mondo mi ochwal ng'ur kokalo e lai ma bende opuodhi. Achak mana kodi Charles Ochieng kintiere kaunti ma Kisumu kaluwore kod ote ma bende migawo mochung' ne weche mag arita kwe nochiwo odiochieng' manyoro. Oganda nago mong'eyo ni kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag arita kwe oganda maromadi madibed ni neunegi e ng'anyo. Gicho mana achiel kende obila achiel kende ma bende giwacho ni ne otho e ng'anyo makamagi. To ang'ino oganda ahinya gwenge mag Nyanza mamoko bende nonegi. Kaunti ma Nairobi ne waneno kanyakla kod mamoko. Ahinya na pachi kaluwore kod milome ma bende nochiwo. Oganda mohinyore to ng'eny e gweng'wa koni to mwanyalo wacho ni owito ngimagi sofa mwaseng'eyo wan gi about 27 to 30 mwang'eno owito ngimagi. To oganda mohinyore kopogore gi jogo manie ute mag thieth wan gi luoro ni nyalo bedo nitie jomoko ma bende nohinyore to kobire ute mag thieth kokalo kuom magina kata lisasi mane polis tiyogo. Wan gi luoro ni nitie to kopogore kata mana ka iwinjo ka wakili wacho ni miyo manigi ng'ol kata Kisumu oka wan gi oganda wa manigi ng'ol nitie mwang'eyo one on one ma polis oyuda e ot to nikech ng'ani nigi ng'ol tiende konchiel koro sirore ga gi lup moro kuwuothogo nobila mae en chala gi ma en weapon ma obila ogoyo moturo tiende mong'ol cha koda tiende machielo modong' ma kakwa wen ma ng'amwang'eyo one on one. Kopogore gi mano wan nyaka gi nyithindo mohinyore. Report ma juma yudo nyoro wan nyaka gi nyathi ma ni Kisumu County Referral Hospital, nyathi ma ja grade 7 ja junior secondary mano hinyore gwenge mag Badani. Nyithindo ariyo moro hinyore lwete ni ot to moro to ni hospital nyaka sama wuoye ni chal ka gima tiende obende oturo koda lwete. Koro samoro kipenjori to obila tiyo gi wich mane ka tiyo gi dho wakili nitie a lot of impunity ma obila tiyogo. Obila wuok oko kobila wigi wil ni ratiro mar rito ngima oganda ka achiel gi mwandu mar oganda ni e lwetgi. Koro ng'amonego bed rito ngima mari kata mwandu ni emobiro kochiki lweny kendo biro ka en gi chalo ng'ama nigi instructions from somewhere ni deal gi ng'ani neg ng'ani kata tieke ok en gima ber ahinya kendo en gima wakwedo. To samoro bende wapenjore Sharon to king'iyo nonro ma polis golo ni mtokni kuom nyamburko marom kama okethore gin nyamburko ma kanyo yande giwacho ni ng'anyo nitie mane gwenge mathin. King'iyo nyamburko gin nyamburko matin. King'iyo oganda ma giwacho ni polise mohinyore polise gi nie ute thieth mage. Nikech wan to oganda wa to nie ute thieth maneno ma is documented ma matiek ni wakili gin gik manyo ji neno pichini kendo wang'eni ng'eny gi nie ute thieth kata ng'eny gi madipo nosewuok e ute thieth
to records nitie mangiso negi kata obila mohinyre gi to nohinyre kanye. Koro miya riwra gi wakili kawacho ni gima waziri Kindiki wacho en mriambo. Instead mar gayo obila mondo obila oti kalore gi chik, to gimedo nyanyo obila mondo obila oti jowa e yo mokowinjore. Nikech kipamo ne ng'ama otimo marach, mana kokalo kuom ker owuon, obiro kuom CS mar security, nyiso ni ma ok en gima owinjore. Obila medo timo marach nikech giyudo puoch gi pak koa kuom jogo ma orogi. Omiyo ok en gima morwa kata matin. En gima rach ahinya nikech chal ka gima nyien target ni oganda wa ema mondo oyud hinyruok machal kama. Erokamano ahinya. Okili bende winje pachi nikech bende jopiny na temo mar mondo mi ging'e ni kwan ji adi duto te ma bende osewito ngimagi e ng'anyo maket kod ma. Migawo mochung' ne weche mag arita kwe chiwo mana kwan achiel mana mar obila. Dibed ni mano koro nyiso nyawo e sekta mar arita koso mano tiende nang'o? Well, akia ni gitimo kamano nikech ang'o? Nikech initial instructions manochiw ni kick reporde ochiw on those who have been killed. Mano gima is in the public. Koro akia ni nang'o they will want to keep away statistics make jomo negi gi jomo ohiny. But we apar ni obila ma gi joma ioro mondo tim tija ng'engege. Article 244 and 245 of the Constitution or establish the National Police Service. Those two provisions give very heavy responsibility for you as police officers. Article 10 is the principal provision. Article 10.2, principles monego guide you as public servants. You will not escape justice. Kata kitieko tiji irita nyaka sani, chieng' moro, ko omanyi as an individual, you will face responsibility as an individual. Gigik mitimo marichogo. So abide by the law. You have your standing orders ungi the National Police Service Act. Mago nego guide. Gimoro ni orders from above no longer applies. If you look at Article 245 of the Constitution, as read with 246, the IG okonego kao any instructions from any politician. And the IG and the police service should abide by, among others, the rule of law and human rights. Okay, abide with the human rights, kunego nyathim, jadweche auchiel, ugo orawera, 17-year-old gibunde, mama mongol, ugo nyake ode. The videos and photos are horrendous. Emomiyo, let them own up and be responsible. Kata jok moido hinyruok, ido no hinyruok, kuonde magagi mopondo, kuonde ma ok nyakram na chankoram na mapiyo. Man mago shida. And we don't dispute the fact the police nigiti gi monego giti, which is law and order. We saw this police officer, is he an OCS, Mane ni Migori. He tried dialogue, and when he approached these people called dialogue, the crowd was respectful and he was able to control these people without necessarily tiogi violence. Mane image man police madwaroneno. So police moko and these people, there's rumors Kenya National Human Rights Commission wachoni their gangs embedded gi police officers. Mago serious indictments. I agree with Omin Muching kawachoni police ma di tayo wach ng'anyo should be dressed in uniform. Mundo wa distinguish ni ngamatiogi authority under the law gigangen. Tamago nyalo bedo seyo nikech ramna ka nineno kata mna milome mabende nyakwar mgajwang nene Bath TV ni kanyo milome mabende migo mochung' weche mag arita kwe nochiwo. Bende gwacho no kwach kich bende dhinono lipode ni ji ma ok obila ne otiyo gi bunde kuom oganda. Moko kuom gi bende wasatang'o. Kuom ranyisi ne ntiere wuoro moro e gwenge mag Mathare. Mana ywak ne obila no batia gas nyathi no kiwe kata mna maber. Nineno ka odhi omake kendo neno kata mna ka tipo bende wadwa keto nyaka wang' jowi. Odhi omake kanyo gi jala mokoro kata mna lep obila. Kendo bila gi kowe gi obila ka gidhi mtoka. Mage gik ma wang'o ich nikech e scenario mar ng'anyo kama mondo ung'e ni obila en ng'a gi ng'ama tiyo tij obila en ng'a, uniform dwarore. Then gik moko kaka koro miwacho mar Mathare no, ng'ama wacha concern mare ugo tear gas nyaka e ode, nyathine manyako bedo choked gi tear gas, otimo ang'o marach? Mano freedom of speech. So gini nyaka non matut, and
jo serikal Kindiki gi the PS they need to stop sugarcoating this. Onego gi admit ni wan gi problem and this problem has to be addressed. Kech kawuono the shoe is on the other side. Professor Kindiki was the other day being harassed by police. He needs to remember that. Kinyin koni, kinyin kocha. Wacha mabende karamna jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta na wacho kawuono ne telo kinyonge telo hinbe ni bura mana tim nigi mitimo ne Uganda. In meda winja ne pachi Charles Oching. Kintiere county ma Kisumu hinya nyaka luore kod milome mabende kweth karamna migao mochung' weche magarita kweno chiwo. Dipeni nyalo bedo ka kelo karamna to iro Uganda nikech ok nyalo wacho ni kwan ji adi mabendo lalo ngimagi tibiro wacho ni okwach kich nono lipode mago mag jok mise onenegi nobila mabende dokorwa kulip tich. Diparni to bende nyalo bedo kanyo kaka jakendera tich Uganda. Aparo ni migao mar obila ok dwa wacho nwa gino mowinjore kendo gidwa wacho wach ni tin to kochakre mana kuom jatendgi nikech ka giwacho ni nitie obila mowito ngimagi to gine mano giwacho ni obila giwito ngimagi yo mane nikech wang'eyo ni chikwa kata jogo manigi bunde kata jogo mani obila ema chiwo bundegi kendo arita ma kama en gima arita mobila wuone matimo. Kor ka gitemo wacho ni nitie oganda mane nigi bunde gin oganda mare gin monego bed ni giwacho nwa nikech sama ne ng'anyo dhi mbele mago man waneno en ni ok inyal ng'eyo ni ma obila kata ok en obila nikech ka ng'ato oserwako law ma ok owinjore to biro kama ji ng'anyo to giringo moko tinde kama ringo gi pikipiki to giwuotho to ginana joma obila giwegi moro koro miyo e ng'anyo ni kopogore gi ni obila nonego bed ni biro nikech en mandate mar obila mondo mi sama dhano ng'anyo nikech ng'anyo en gima nie katiba kaka wakili wacho kata mana assembly no en gima nie katiba koro miyo onego bed ni en jukumu mar obila mondo mi kaka gibedo train nikech gin joma bedo train mondo gi detect ni ng'ano ma nie ng'anyo kama ok owinjore madwa timo gima rach mondo en ogole oko ng'ano ma nie ng'anyo kama obiro to samoro ni ane ok en ng'anyo nikech ok diwach ni joma nie ng'anyo te gin joma richo. Omiyo kuom mano nyena na obila ok otiyo tije yo makare to bende kidwa ng'eyo ma Sharon ing'e ni ka migao monego bed ni riti serikal monego bed ni riti emosechiki lweny ni ubiro neno ing'e ni dhano dhi kacha ka dhano nigi paro mopogore opogore chunygi obila go be biro gi wich mong'e na jogo dwa dili go kaka gisewacho koro kuom mano mi obila ok osebedo ka dhi kodwa oganda wa maber obila ng'eng'ne kineno to kata mana samoro chenro man wadwaro ma jo Kenya nodwaro higni mang'eny mondo mi wabed gi reforms mondo migao mar obila obed migao ma timo service n'oganda ok en kamano waneno ka ma en dok chien maduong' kendo itime gi ang'eng'e moro mang'iso ni gin gik giwinjo gitimo tok chik ma ok owinjore koro kuom mano mana gi dho wakili anyalo wacho ni ginyalo timo kama to wich will kinde moro chien kanyo be nosetim n'oganda wa kama to kata mana obila madongo mochung' ne stations gi they will be held responsible kaachiel gi mamoko ma dipo ni ne nyochiwo oda they will be held to kata mana mamoko ma nyo isa morini ka oda moko winjore biro chopo sama in iwuon ibiro duoko penjo nikech gi ng'eng gi nyotimore ang'enge kendo ji nyonenogi to bende king'iyo obila rocho nyaka ratiro mag oganda idhi e kuonde moganda odakie kata maonge ng'anyo tigole udi kigoyo idhi kuonde mamoko oganda wa moko tiye kidhi kaka jua kali gigolo jok manie tich ng'ama ohero ni ok odhi ng'anyo ni tije idhi gole kanyo kigoye kara ng'anyo nego dhi kanye en rocho ratiro mar oganda e yo mamalo ahinya kendo gima nyaneno wakale ok en gima yot ok en gima ber. Erokamano ahinya kinde mamago bende timore kinde ma bende migao mar arita wacho ni okwach kich nego bed ni nono lipode mag jok ma ok obila ma bende notiyo gi bunde samoro kuom oganda bende ginono lipode mopogore opogore ahinya mag obila ma bende liekre ni ne ok orwako uniform kuom ranyisi pichni ma bende dwaro ni ne wang' jowi magi kanyo ma bende kaka TV mar Ramogi nwamako kineno karam na jalno nyakwarom gajwang' manena achiel kuom jogo eko ma bende na ywak ni obila ni giwe bayo iro malungo wang' bang' mano neno ka jal ma bende koro make no na